Ashoya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mugiajwangi report mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori emachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook amontiere achiel kachiel. Vincent Kajomo wacho no yo makare ka intiere Game Rai sub location North Nyakach Ward, Nyakach sub county ka intiere koda min ot mare mano Lilian Onyuro ka achiel kod wuode Zuriela Onyuro. Opija jachoma mar Nyamasara Kisumu wacho ni wachiew maber kendo makare ka wan Nyamasara Kisumu ngisa ka ni rwakna min oda Mama Brighton kod jochuma duto ma Kisumu. Ochieng Peter Omino benengisa ka ino yaore Joyce Odur an kodi kaluo chenro mosa mana e dala mar Gema Masogo koni. Awuoro gima timore e piny Kenya gi neka mosebedo katimore. Warito wawinjane ka nek mano mar Sharon kod Albert ka bende adiera biro bedo kayudore. Nonro police osechwere but wang'iyo kodgi iwacho gi tok chopgi. Achieng Irene bende wacho no yo makare, Jalongo Tieno bende wacho no yo makare ka intiere Wich Luma Beach. Nyakwana Mugiajwangi erokamano ahinya kuom tudri koda e laksichegi akaw mana yoyo madundo ka itaduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nyalo bedo ni ini kaogi kaka nyuola ni, ting'eni kuoma magi ok gin joma beyo. Kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Wakelo ni nyasi ya ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate punjo jigi moro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. E chuny weche duto rawere nigi duola, paro ka achiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayao pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Odur, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai.
Nyakwara Mugiajwanga singoni na kao mana yoyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet ma Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek mana kaseng'isi motelo opogore nikech ka wang'iyo gazet mano ma Daily Nation omenyo weche mopogore gazet mano ma The Standard to omenyo it gazet mokwongo omenyo mana weche ariyo ken. Kata kamano adonwa chaka kachiel kod gazet mano ma Daily Nation wang'iya ne weche mopogore ma gazet ni omiyo pek kaseng'isi motelo kanyo moko kuom gigo manitiere e gazet malo kanyo e gazet mano ma Daily Nation nyaka sani koro yangore ni juma achiel koro nyaka ne bag yiero madundo e kar chung'od bura ma Olkalau kama ne waneno ka nitiere kweth mag jonjore mane owuok oko ka nitiere kod nyamburko mopogore kendo ne gintiere kod bonde mane temo kelo tulo e kinde yiero madundo makamano nyaka sani koro giwacho ni onge ng'ata mosemaki. Ondike kanyo ni Olkalau's goons roam free despite president's order. Wach machielo ma ng'isi kanyo ni gazet ma Daily Nation omiyo pek en kotudore koda neka mano mar rawera kendo japuonj kendo blogger Albert Ojwang mabura mare mar nek odiochieng' manyoro ne obedo e doho ma Kibra. Odiochieng' manyoro bende kuom thuolo machielo doho ne onyis moko kuom pichni mag wang' dede e wi gigo manotimore ne Albert Ojwang mano kapok oyange ni owito ngimane. Wach magazet ni mano ma Daily Nation omenyo en kotudore kod weche mag somo kotudore kod wach ma jatend piny Kenya William Ruto yande owacho mano kotudore kod siro somb jopuonjre e mbalariany. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni jopuonjre duto ma ochopo dwaro mano mar dhi e kuonde tiegruok mamalo obed mbalarianya kata kuonde tiegruok mag tije lwedo sirikal biro bedo ka kawo ting' mar chulo negi omenda duto kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni fully funding jopuonjre makamago. Ondike ka university fees reality check for Ruto. Sani koro kato bedo ni jatend piny Kenya William Ruto noseyango ni jopuonjre ibro bed ka ichulo negi omenda duto mano masiro sombgi e mbalariany. Adiera nitiere kanye e wachno. Gazet ni mano ma Daily Nation anno ka mane wach mabende koro gi menyo kanye it gazet mar 6 kachiel kod mano mar 7 mano mar gazet ni mano ma Daily Nation. Ka koro giwacho ni kato bedo ni jatend piny Kenya William Ruto noyango ni jopuonjre bo bed ka isiro negi kata ichulo negi omenda mar somo e mbalariany kacha. To mano agulu mano mar HELB to bodi nitiere kod nok mar omenda ka koro nyaka sani giwacho kanyo ni nitiere omenda mane HELB oyango ni dwaro mano hik omenda mar 2026-2027 agulu mar hola mano mar HELB noyango kanyo ni gidwaro omenda mano maderom bilion 114.36 kata kamano iwacho ni e budget mano mar hik omenda mar 2026-2027 omenda mano migi en bilion 56.71 kende. Kakoro nyaka sani mano jopuonjre mowinjo bed ni riwore kod mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mopogore kochakore dwe mar 7 mano ma higani gin kwan jopuonjre mago maderom milion 1,199,423 mago gin jopuonjre madwaro hola mar HELB. Kata kamano iwacho ni hik omenda mano mar 2025-2026 jopuonjre mago maderom 823,691 kende emane omi omenda mano mar HELB. To mana kaka seng'isi ni nyaka sani agulu mar HELB ne okwayo kanyo bilion 114.36 kata kamano nomigi mana bilion 56.71 kende. Matiende ni agulu mano mar hola mar HELB nitiere kod nok mar omenda mano maderom bilion 57.65 ka koro nyaka sani nitiere kwan jopuonjre mago maderom 23,333 mane omi basaries mano hik omenda mar 2025-2026 ma koro kelo penjo ni gino ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ibo bed ka ikete tim e yo machalo nade. Adwaro dhi it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Jatend piny Kenya William Ruto bende ne okwayo mano od bura mamalo mar mondo mi oneane kaka ginyalo kaso chenro mar loko mano HELB Act mar mondo mi jopuonjre mariwore kod mbalariany mopogore kochako dwe mar 6 mano mar higani oyudo sir mar somo e yo makare. It gazet mar 6 kanyo Nyakwara Mugiajwang mana kaka ineno ondike kanyo ni dilemma of 58 billion HELB funding hole
bugo manitiere e aguch hola mano mar HELB. HELB ne dwaro bilion 114, kata kamano nyaka sani omiye mana kanyo bilion 56.71. Kakoro nyaka sani odiochieng' ne waneno ka oboke ma koro HELB ne ochwalo ne kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi kaber to omedgi ane omenda. To mana kaseng'isi ne kaluwore kod bugo makamano iwacho ni omenda makamano ok nyala siro kwan jopuonjre mago moheo milion 1 mabiro bedo kariwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore ma pacho kae kochakore dwe mar 9 mano mahigani. Mano makoro e wich bara manyalo bedo ni to obo bedo e yo machalo nade kalore ni agulu mar HELB sani koro nitiere fuok mano mar omenda makore lach. To jatend piny Kenya William Ruto bende nyaka sani koro osewacho ni jopuonjre duto mabiro bedo kariwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kae sirikal biro bedo kaka otinga mano mar chulo negi omenda mano mar somo. To it gazet mar 7 mana kaseng'isi kanyo mana kotudore kod weche ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ndike ka university fees reality check confusion over Ruto's universal funding plan. Jatend piny to sewacho ni jopuonjre duto mabiro bedo kariwore kod mbalariany kata colleges kochakore dwe mar 9 mano mahigani ibo bed ka ichudo negi. To kata kamano penjo en ni to obo bedo e yo machalo nang'o. Mano e penjo ma bende koro nyaka sani koro nyaka penj e yo makare nikech kineno picha ma oket kanyo oket picha mano mar jatend migao mochung' ne wechego mag somo e pacho kae mano Julius Ogamba kachiel kod Higher Education's Principal Secretary mano Beatrice Inyangala ka ikine mane gichopo e nyim od bura mamalo mar mondo mi giduok penjo makoni kod kocha kotudore kod sekta mano mar somo e pacho kae. Parni wach makama jatend piny Kenya William Ruto ne owacho chieng' tich ariyo mano mar jumane kama ne giwacho kata nowacho ni jopuonjre duto mariwore kod mbalarianya obo bede yo machalo nade. Nowacho kae ni ok bing'e ni japuonjre wuok e background mane owuok e anyuola mochando kata oyo. Wacho ni biro bedo e yo makare ka jopuonjre duto mariwore kod mbalariany mariwore kod kuonde tiegruok tije lwedo kata mbalariany oyudo omenda manyalo sirogi e somo e yo makare. Parni motelo ne mae kata ka pok motelo ne ma e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto ne odonje telo higa mar 2022 ne oloko kit kaka isiro somb jopuonjre e mbalariany mopogore opogore kata e kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kaka ma japuonjre ka japuonjre ne miyo hola mar HELB kaachiel kod scholarship gi basari kaluwore kod chana mar japuonjre. Gino makoro nyaka sani wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto noseyango kata oneno ni lai mano mar keto jopuonjre e bands mopogore opogore ok ti e yo makare. Mane momiyo koro nyaka sani nodok chien kendo wacho ni kadhi mbele to wabo bedo ka wang'iyo kaka koro jopuonjre duto masomo e mbalariany ma pacho kae kaachiel kod colleges o sirikal okaw tinga mano mar chulo negi omenda duto mag somo. To biro bedo yo machalo nade kalore ni hik omenda ne to ero aguch omenda mano mar hola mar HELB to seyango ni gintiere kod deficit mano mar bilion 58 matiende ni ok jopuonjre duto mabiro bedo ka yudo kata hola kuwuok e agulu mano mar HELB biro bedo yo machalo nade warito neno no biro bedo e yo mane. It gazet mar 7 nogo bathe kanyo bende pod waneno ka utudore kod weche ma utudore kod somo kama koro ndikanyo ni why Kuppet wants CBA to be reviewed. Mano kotudore kod riwruok mar jopuonj mano mar Kuppet mano Kenya Union of Post Primary Education Teachers Kuppet nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi onona ne kendo mano winjruok margi mano mar collective bargain agreement magiwacho ni negi chwe kogno mano kod duol mandiko jopuonj e tiche pacho kae ka koro nyaka sani koro giwacho ni osara makoro wijo bedni imiyo jotije mago mag piny owacho wijo bedni medore kata kamano wacho ni okose medore e yo makare ahinya ka odiochieng' manyoro bende gazet ne waneno ka jopuonj koro seyo mago jotelo mag riwruoge mag jopuonje pacho ka ni nyalo bedo ni ne gidonje rodila kata ne ok gichope winjruok e yo makare mane momiyo koro jopuonj ne ywak kata ne ng'ur nang'o momiyo omenda ma imedowa nitiere mane kinda shillings
693 nyaka 2000 kende matin ne gineno ni okoromo. Jagoro maduong' mano mar Kupet Akelo Misori nowacho ni riwruok mar gibro bedo kadhiro mar mondo mi gine kaka ginyalo keto e kokgi kata ginyalo yawo kendo chenro mano mar nono mano CBA mane gichuo e kokgi higa mokalo kod duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae mano Teacher Service Commission mar mondo mi one ane kaka koro inyalo awacho kanyo kod dongere ni nyalo bedo harmonized kata kaka inyalo neni osara mano mar jotije duto mago maga sirikala obedo e yo makare. Wach makamano nyakwara Mugia Jwang bende nyalo somo e it gazeta mano mar 7 mano mar gazeni mar Daily Nation. Adwa ni wadoga chien e it gazet mar 4 mano mar gazeni mar Daily Nation. Nitere sigana moro magazeni omenyo bende e it gazet mokwongo mano kotudore kod gigo mano timore e kar chung'od bura ma Ol Kalou mane kaunti ma Nyandarua chieng' tarik 16 dwe mar 7 mano ma higani. E kinde ma jodak e kar chung'od bura ma Ol Kalou ne wuok oko mar mondo mi giyiera jaod bura margi manyien yiero madundo ma IEBC ne obago e gwengego. Ondiki kanyo ni Ol Kalou goons roam free despite President's order. Jatend piny Kenya William Ruto yande ogolo chika mar mondo mi okaw ondamo mager kendo otim apedha ne jonjore kata goons ma koro kinde mathoth waneno ka ketho rombe mag siasa e pacho kae. Kata kamano nyaka sani wachore ni e kar chung'od bura ma Ol Kalou nyaka sani koro en maderom juma achiel koro nyaka ne goons makamago ma ne gintiere kod nyamburko kendo ne gintiere kod bunde kata kamano ne giumo wengegi kendo ok ne nyal yang ni gin jomage. Nyaka sani onge ng'ata ma osemaki kotudore kod njore makamano. Nyaka sani koro iwacho ni kaluore kod gazeni mano mar Daily Nation iwacho ni rem mano mar ruako mar ndhiyo kata mako achije makoro ne okelo tulo Ol Kalou kendo ne bayo iro malungo wang' ne jodak kachiel kod kuoro magina e kor yamo. Ka luore ni nyaka sani en juma achiel kapok makgi ma koro kelo penjo kotudore kod chenro ma sirikal nitiere godo ahinya to e tieko mano siasa mano mar tulo e pacho kae. To mana kaseng'isi ni magi duto timore kata obedo ni chieng' wuok tich mano mar jumani jatend piny Kenya William Ruto ne ong'iso obila mar mondo mi otiekane wechego mago mag njore e pacho kae kendo okaw ondamo mager mar chika ne jonjore e pacho ka. Nyaka sani wacho ni nitiere nyaka ni nitiere Special Directorate Criminal Investigations Team makoro nyaka sani osechuogi mar mondo mi otimane nonro kotudore kod tulo mane obedo e kar chung'od bura ma Ol Kalou. Kata kamano nyaka sani wacho ni onge ng'ata ma osemaki. Wageno neno kata warito neno ni obobedo e yo machalo nade. Wacho ni kata obila pok omako ng'ata kalo ni gintiere kod nonro nyaka mag nyamburko mane oting'o jonjore mane ochopo Ol Kalou kendo koro ne diro magina e yamo kendo diro iro malungo wang' ne jopiny. Obila nitiere kod videos makamago gintiere kod nonro mag nyamburko to kata kamano onge ng'ata mosemaki. Ang'o matimore? Kata kamano wageno ni chik ma jatend piny Kenya William Ruto nogolo ibobed ka iluwo mar mondo mi otiek kweth jonjore makoro sani osemedore ahinya e pacho kae motelo ne yiero mar higa mar 2027. It gazet mar 5 kanyo odiochieng' manyoro nyakwara Mugia Jwang wang'eyo ni okinde ne ong'anyo dhi e doho mopogore opogore e pacho kae ka koro gidwaro ni Judicial Service Commission okaw ondamo mager mar chik ne joyal buche makoro gilieko ni chind mibadhi mieno. Ondiki kanyo ni lawyers boycott disrupts court session. Ka koro odiochieng' manyoro iwacho ni e doho mopogore opogore e pacho kae onge chenro moramora mane dhi mbele kalure ni okinde mane ochopo kuro ne owuok oko kendo ne gipanjo ne dhi e doho kalure kod gino makoro gidwaro mar mondo mi okaw okang' mager ne joyal buche makoro gin jomibadhi. Iwacho ni boycott makamano kata ng'anyo makamano ne oluong kanyo kod riwruok mar okinde mano mar Law Society of Kenya kama koro ne oneno ni onge ng'ato dhi e doho nyaka Judicial Service Commission kaw okang' mager mano mar kalure ni gisebedo ka giywaka ni nitiere joyal buche makoro chilo mieno. Kata kamano Judicial Service Commission okosebedo ka kaw ondamo moramora mar chik
kotudore kod mano. Odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka riwruok mar Okinde kotelnegi kanyo kod jakom margi ne giwacho ni wabro bedo ka wadhi mbele kod ng'anyo marwa nyaka JSC winj dwaro marwa e yo makare. Wacho ni Law Society of Kenya iwacho ni odiochieng' manyoro negi wacho ni boycott makamano bro bedo ka dhi mbele kaloni nitiere joyal buche 12 kata judges 12 kaachiel kod magistrate achiel makoro gidwaro ni okawnegi okang' kaluwore kod gino magiwacho ni en chilo mar mibadhi. Kata kamano giwacho ni joyal buche makamago kaachiel kod magistrate makamano nitiere kaka ne gisebedo summon mar mondo mi giduoka ne penjo. Kata kamano nok gitimo mano kaloni gin bende nitiere kaka ne iwacho kanyo kod dongere ni nitiere kaka gin bende negi temo mar mondo mi gine kaka ginyalo defend themselves mondo kik giduok penjo makoni kod kocha kotudore kod weche maliekore ni nyalo bedo ni chinda mibadhi mienogi. Kata kamano warito neno no bobede yo machalo nade. Wach makama koro nitiere e lwet Judicial Service Commission. Gibro bedo ka gikao okang' mane mar chik ne jong'ad buche kata joyal buche 12 kaachiel kod magistrate achiel makoro ilieko ni bucha kata chinda mibadhi mieno. Par ni doho ma pacho kae en achiel kuom kuonde ma jopiny kinde mathoth kintiere kod gwandruok gi ng'ato to jopiny jaringo e doho kacha mar mondo mi gine kaka ratiro margi inyalo rite yo makare. Mane momiyo LSK nitiere kod ichwang' ewi wachni nikech ka giwacho ni mibadhi ka nitiere doho kacha to kara jopiny bro bedo ka yudo resruok kanye. Ahinya nyaka nitiere jal mochocho ratiro mare to koro dwaro ratiro e yo makare. Koro LSK wacho ni oyo kwa bibedo ka wadhi mbele kod tijewa kaka pile nyaka koro kaw ondamo mager mar chika ne joyal buche machind mibadhi mieno. Mago duto nyaka Ramogi Jwang' inyalo somo e It Gazette mano mar 5 mar gazeni ma Daily Nation. It Gazette mar 8 kadhi mana mapiyo piyo en kotudore kod buch nek mano mar blogger kendo japuonja Albert Ojwang' mane odhi mbele odiochieng' manyoro e doho ma Kibra. Kodiochieng' manyoro ndike kanyo ni officer takes court through Ojwang's last moment. Kendo magi duto no biro no pedhi ayanga e doho ma Kibra mane otelne kanyo koda jang'ad bura e doho mamalo mano Diana Kavedza Mochache. Kakoro odiochieng' manyoro iwacho ni IPOA's investigator kata jatim nonro mano mar IPOA mano Joshua Mutua ene makoro ne onyiso doho kotudore kod gigo duto mano timore ne Ojwang' nyaka ne tere e tesendo bila mano ma Central chieng' tarik 7 dwe mar 6 higa mar 2025 kar sa 3 gi dakika 23 mano mar otieno mane odiochieng' mane otere Albert Ojwang' e tesendo bila. Kakoro nyaka sani mana kaseng'isi ni Joshua Mutua ne oyudo thuolo mano mar chwalo neno achiel kachiel e nyim doho ma Kibra. Kakoro nyaka sani wang'eyo ni OCS machon mano mar Central Police Station Samson Talama jo obila mano James Mukwana kaachiel kod Peter Kimani mane en General Service Unit Officer kaachiel kod John Ngige Gitua gin Mimotua Abwao kaachiel kod Brian Mwaniki Njue mage moko kuom jogo makoro itudo kod nek mano mar Albert Ojwang' e tesendo bila mano ma Central mayudore bore Nairobi ka. Nyaka sani koro wacho kanyo ni Ojwang' ne odonjo e tesendo bila mano ma Central ka ongima kendo nowuotho mana kende kendo kaluwore kod pichni mag wang' dede go iwacho ni ne otene kanyo kod obila mago kwach kich 6 kane giwuok e black SUV. Iwacho ni motelo ne kata tero Albert Ojwang' e tesendo bila iwacho ni ne mana ng'ama ngima kendo ne pichni mag wang' dede nyiso kaka bende ne ogoyo simu. Kama bang'i wacho ni ne kaluwore kod sigana makama kendo kaluwore kod neno mane apisa mar IPOA no chwalo e nyim doho odiochieng' manyoro wacho ni bang' mano ne otere e sel kanyo kama bang'e to koro nitiere pichni makoro neno kanyo gigo mano timore. Kama bang'e wacho ni kar sa 4 gi dakika 45 mano mar otieno nitiere ji 4 moko makoro ne ogolo Albert Ojwang' e sel achiel ka gitere e sel machielo. Kama bang'e makoro weche moko notimore kanyo kata kamano lieko ne nitiere nyaka ng'at mane otemo umo kama e sel machielo kama ne okete Albert Ojwang' mar mondo mi kik ne gigo mane timore kanyo. En sigana kata en gino malit ahinya kendo bang'e
iwacho ni ka gigo duto nosetimore, iwacho ni nitiere kaka nogol Albert Ojwang e sel kanyo ka koro itere, kendo obila makama kata ja apisa mar IPOA mano Joshua Mutua wacho ni bange ne ka gigo nosetimore ne Albert Ojwang e sel mano mar Tesendo Bila mano ma Central, wacho ni bange ne ogole sel kanyo ka koro chalo ka ng'ama oheore ka itere e od thieth mano Mbagathi. Bange ne giwacho ni ne gidhi achiel kachiel nyaka e od thieth Mbagathi kama ne giyudo nyaka pichni mag wang' dede mane giyudo kanyo. Kata kamano kanye makoro giwacho ni e kinde mane nyamburko makamano chopo e od thieth mano mar Mbagathi ne onge haraka mora mora mar temo reso ngima Albert Ojwang. Gino makoro kelo chich ni seche moko Albert Ojwang ne owuok e Tesendo Bila ma Central kosewito ngimane nikech ne onge haraka mora mora mar temo reso ngima ng'ato ma seche moko ne oheore ahinya. Mane moko kuom neno makoro ne ogol e nyim doho mano ma Kibraudi chieng' manyoro. Kata kamano bura makamano ibo bed ka iwinjo kendo chieng' tarik 15 dwe mar 12 mano ma higa ni kama jayal buche ma doho mamalo mano Diana Kavetsa biro dhi mbele kod winjo neno mag moko kuom joneno. Nitiere joneno mago mopand wang'gi kod mago ma oyie mar mondo mi onegi ma podi medo golo neno magi e doho mano ma Kibra kotudore kod nek mano mar rawera Albert Ojwang. Wagino ni familia mano mar Albert Ojwang bro bedo ka yudo ratiro margi e yo makare tok ka osewinj neno duto kendo jayal bura mano Diana Kavetsa mar doho mamalo bro bedo ka chiwo ng'eto mare e kinde ma ibo bed kiwinjo bura makamano e dweche moko mabiro mbele. It gazet mar 10 mar gazeni mar Daily Nation nyakwana Mugia Jwanga weche mago maga siasa. Wang'eyo ni nitiere siasa mano mar kweth maketo sirikal tesre makoro nyaka sani gin bende koro gisebedo ka giramo nyaka koro giketa tesre sirikal mar Kenya Kwanza. Bathe kanyo waneno ka senator e county ma Nairobi kae mano Edwin Sifuna ne olimo mano Matiang'i mano e dala ne wacho ni Sifuna and Matiang'i meet ahead of homecoming party. Senator e county ma Nairobi Edwin Sifuna sani koro ochano mano nyasi mar homecoming mare mano e giko dirani kama koro giwacho ni magi duto timore mano motelo ne dwaro mare mar bedo e ng'wech mar laro komten piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Wacho ni jatelo no mano mar Linda Mwananchi gibo bedo kata team mano mar Linda Mwananchi biro bedo Kitale e county mar Trans Nzoia mano chieng' ngeso mano mar jumani kama bende gibo bedo ka gibedo koda rally kata romo magalamoro mano Posta Grounds mayudore e county mano ma Bungoma chieng' Jumapil. Wacho ni romo ariyogi nyaka sani koro se bedo ka nyayo moro ahinya to ne jo siasa mayudore gweng'go mago mag imbo mar Kenya kendo koro liekore ni weche makamagi nyalo loko siasa magore gwengego mago mag imbo mar Kenya. Chieng' tich adek mano mar jumani jalup jatend duon bura mano mar Jubilee mano Fred Matiang'i kachiel koda Sifuna ne oromo mano kotudore mar mondo mi koro gipora ne wach kotudore koda weche mago mag yiero mar higa mar 2027. Wacho ni romo margi no moko kuom gigo mane gitwake otudore koda tego mano riwruok margi mano mar United Alternative Government kachiel kod keto piny mise mopogore opogore makoro giwacho kanyo kata giyango kanyo ni bro bedo ka konyo e rieyo piny Kenya kendo gin gikine maduto giwacho ni principles magi kachiel iwacho ni gintiere kod Kenyans credible iwacho ni principled and people-centered option mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Mago weche mano wach kod jalupa jatend duon bura mar Jubilee mano Fred Matiang'i kotudore kod romo mano bedo godo koda senator e county ma Nairobi kae mano Edwin Sifuna mabende wang'eni en achiel kuom jogo ma olap dhoge ndong' ne koma mano mar tend piny Kenya e yiero ma higa mar 2027. It gazet mar 10 nogo bende nitiere weche mag siasa kanyo. Odiki kanyo ni Gachagua turns to Raila playbook in war with Ruto. Nyalo bedo ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua temo
somo moko kuom riekni mane Raila Amolo Odinga mosenindo tiyo godo ahinya nyate kindegi makoro ene makoro sebedo kowuok oko mar mondo mi oket tesre sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Kakoro nyaka sani wacho ni wang'eyo ni kuom thuolo mano malach ahinya iwacho ka ni kuom thuolo mano mar higni moheyo 30 mosenindo Raila Amolo Odinga ne ene ong'ala manyime mano mar bedo e kweth mapingo piny owacho. Wacho ni ondike ka ni for nearly 3 decades Raila Odinga perfected the art of opposition politics and became synonymous with it. Mano kaka Raila Amolo Odinga nong'ere kaka jala maketo sirikal tesre. Nyalo bedo ni koro nyaka sani mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende koro temo mar mondo mi en bende osuma ne rieko achiel ariyo adek moko kotudore kod gigo mane Raila Amolo Odinga timo. Wacho ni kuom thuolo mano matin ne higni 2 nyaka ne thiche oko ya PC kaka jalup jatend piny Kenya kendo nyaka ne gibarre kod jatend piny Kenya William Ruto. Wacho ni jatelo mano mar Democracy for Citizens Party mano Rigathi Gachagua nyaka sani koro mana kase wacho nyalo bedo ni en bende otemo mar mondo mi okela ne liet e sirikal maket kod liet ma mosenindo Raila Amolo Odinga ne timo. Kata kamano wacho ni weche mayande owacho mar nyiso jolimbe kaachiel kod joket mwandu kik bie pacho kae bende ok nikar nikech ondike ni call for tourists and investors to boycott Kenya draws strong reaction from the government and opposition. Jogo manitere sirikal kaachiel kod jogo maketo sirikal tesre bende koro ne okomora kod wach mane Gachagua wacho mar mondo mi jolimbe kaachiel kod joket mwandu kika donje kata kik bie pachoka kaluore kod liet makoro nitiere pachokae kata kaluore kod wechego mago mag njore ma sani koro ng'eny ahinya e pachoka. Nyakoro moge juang adwano adhi it gazet mar 15 wang'eyo ne machinglo manitiere it gazet mar 15 mano mar gazenne mano mar Daily Nation. Machinglo makamano adwaro ni nyakwara moge juang bende onene ane achiel kachiel kaito pong' gi wiye ni machinglo makamano to wacho nang'o nikech kaluore kod machinglo makamano no kanitiere ng'at moro kanyo ma orwako shati to toke ondik kanyo ni teachers matiende ni en machinglo maloso kotudore kod wechego mago mag jopuonje pachoka. Kineno ng'ano ondike kanyo ni teachers to ting'o gimoro kanyo ma ondik kanyo ni increment. Wang'eyo ni jopuonje pachoka kinde mathoth osebedo ka ywaka ni gidwaro mar mondo mi omedgi osara. To king'iyo machinglo makamano nyakwara Mugia Juang ero japuonja oting'o akena wach ni en ring ochalo ring mondi kanyo ni increment. To kineno increment anno ka gin mana coins makamago king'iyo gi yo makare gichalo mana 20 gichalo mana shillings 20 makoro ket kanyo. To nitiere jago machielo ma oting'o bakul moro bakul mineno kanyo ndike kanyo ni taxes and cost of living. Kata bedo ni omed jopuonj omenda odiochieng' manyo rang'isi ni e gazet jopuonj ne ywaka ni nyalo bedo ni riwruoge mag jopuonj ne odonjo e road deal kodgi matende ni ka ne ging'iyo payslip margi medruok mar osara nitiere mane kinde shillings 693 nyaka 2,000 kende omenda ma giwacho ni tin. Kata bedo no medgi omenda to giwacho ni usuru ma ijuogo jopiny kaachiel kod nengo mamalo mar ngima pod imiyo japuonj ok winj kata mit mano mar osara ma imedogi. Mane aparo ni mane gima ng'at ma ochoro machinglo makamae ne temo ng'iyo nikech king'iyo kanyo yes increment nitiere kata kamano increment makamano odhi kanye odhi usuru ma imedo juog jopiny kaachiel kod nengo mamalo mar ngima ma pod imedo diyo ok jopuonj kende to kata jopiny mamoko e pacho kae. Nyakwara Mugia Juang in bende machinglo makamano inyalo ng'iyo tipong'o gi wiyi ni onyiso nang'o. Gazet ni mar Daily Nation nitiere kod sigana mopogore opogore kendo it gazet mar 2 kaachiel kod mar 3 mano kabimulo inyalo somo kendi kotudore kod student goons dirty politics and rise of Babu Owino. Iwacho ni in the first installment of the 3-part exclusive serialization of Dancing with the Devil mano book ma ondik kanyo kod Professor Stephen Kiyama Gitai ondiko kotudore kod kaka ne okale matek ahinya. Iwacho ni fatal experience tok jonjore moko kata kweth mag jomaundu ne omonje mano apaya mano mar Maralala mano iwacho ni mage moko kuom gigo makoro ndike book makamano kendo inyalo somo mago Nyakwara Mugia Juang e it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazet ni mar Daily Nation. Adwano adhi it gazet wadhi gazet
mano mar The Standard kaita lor nondo mar gazet okinyi makawuono. Gazet mar The Standard ang'isi ni bende nitiere sigana mopogore opogore ma gimenyo odiochieng' makawuono. Mokwongo gimenyo kanyo kotudore kod gigo makwetha maketo sirikal tesre chano timo malo kanyo. Ondiki kanyo ni numbers don't lie. Opposition will pick the best to face Ruto. Kwetha maketo sirikal tesre sani koro yango ni gibro bedo ka giyiero ng'at manitiere kod oteku kendo nitiere kod kwan ombulu mathotha mar mondo mi orakre kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mano mar higa mar 2027. Mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro wacho ni e kinde makoro gibro bedo ka giyiero ng'at mabro bedo ka rakore kod jatend piny Kenya William Ruto, nyaka koro ging'iyane ni aspirant ka aspirant bro bedo ka kelo kwan ombulu adi e mesa. Eka koro gine ka kwan ombulu mikelo bende oromo mar rakruok kod jatend piny Kenya William Ruto kose oyo. Wach makamano nitiere it gazet mar 4 mar gazeni mar The Standard. Kata kamano wacho ni kopogore kod mano bende gibro bedo ka ging'iyo weche mano ma otudore kod hik ng'ato kachiel kod experience ma intiere godo. Kata kamano wanyalo wacho ni obo bedo matek ahinya. Kweth maketo sirikal tesre oseyango ni in ja siasa tionge kwan ombulu mathoth to seche moko idwa laro komten piny Kenya inyalo keti tengi. It gazet mar 4 kanyo king'iyo ondiki kanyo ni voter numbers will determine our flag bearer for 2027. Mago gigo mane en jalup jatend piny Kenya kendo jatend duond bura mar DCP gi sani Rigathi Gachagua nowacho. Matiende ni jogo duto maseche moko nitiere United Opposition kata United Alternative Government ma olap dhogi ndonga ne komten piny Kenya ratil ibo bed ka iketo kotudore kod kwan ombulu ma ikelo e mesa. Mago nyakwara Muge Jwang inyalo somo it gazet mar 4. It gazet mokwongo mar The Standard gimane gimenyo bende otudore kod jaloso e lo piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto ne walo manyien mano Charles Owino. Ondika ka ni troubled past. Nyalo bedo ni gigo mane otimore kinde mokalo chien koro nyaka koro bed tinga mano mar jaloso manyien e lo piny owacho mano Charles Owino. Ndika ni Charles Owino ma kinde mokalo chien ne en jal mane loso e lo bila nyaka sani koro en jaloso e lo sirikal mano mar William Ruto. Nyaka sani moko kuom gigo ma koro obo bedo ka oting'o gin gigo mano timore chien ma obo bedo ka odokne mano kotudore kod kaka obila osebedo ka rakore kod jopiny e kinde ng'anyo mano mar Gen Z kopogore kod mano en nek mano mar jausa buog rombe moro kata mask vendor moro kachiel kod tho mano mar Albert Ojwang kata nek mar Albert Ojwang e tesendo bila. Gin moko kuom gigo kata moko kuom penjo ma Charles Owino nyaka duoki kalore ni sani koro en jaloso e lo sirikal kata jaloso e lo piny owacho. Kendo kineno kanyo picha mar Charles Owino e magazin ni mar The Standard oketo. Kata kamano nyaka sani koro jogo masiche moko nono wechego mag siasa koro wacho ni achiedh nade maduong' mobo bedo ka okale kinde ma koro loso e lo sirikal en ni bende obo bedo ka onyiso kouloso kod jopiny bende jopiny bro bedo ka yango no wacha diera kata oyo. Mano e gino magazin ni mano mar The Standard temo yango kalone gik mano timore chien nyaka sani koro Charles Owino nyaka duoki kendo obo bedo kama tek ahinya mar mondo mi oduoki. Nyakwara Muge Jwang sigana makamano inyalo somo it gazet mar 6 mano mar gazin ni mar The Standard. The Standard podio menyo sigana mopogore opogore. It gazet mar 2 kanyo wang'eyo ni ng'anyo mago mag jochiw thieth e pacho kae ochakore ahinya ka koro nyaka sani giwacho ni ondiki kanyo ni health workers strike fault governors on CBA ka koro giwacho ni 10 counties odagi chopo kare CBA mane gichuoe kokgi ka koro nyaka sani gino maduong' ma bende giywago en ndiko e tich e yo mongirore lakteche mag UHC mago maderom 7,500 mosebedo ka tiyo. Giwacho ni kata obedo ni od bura mamalo ne oketo tenge omenda maderom bilion 8.9 e hiko omenda mar 2026 mar ndiko e tich lakteche mag UHC e yorno mongirore. Giwacho ni governors to podi oramo ni ok bindik gi e yo makare. Mane momiyo nyaka sani koro giriwore kendo giramo ni gibro bedo ka gidhi e ng'anyo nyaka winje dwaro margi e yo makare. Giwacho ni ng'anyo makamano kotimore to jotuo ema koro hinyore kalore ni ka idhi od thieth kacha
to kiyud thieth e yo makare. It gazet mar ariyo kanyo bende sigana mane wasenono e gazet mar Daily Nation kotudore kod CCTV footage makoro nonyiso kit kaka ne oneg Albert Ojwang e tesendo bila ma Central. Ginto gindike ka ni CCTV tears holes in police story on Ojwang's death. Kotudore kod gino mane obilo wacho gi gino ma CCTV koro lero kata picha ma inene CCTV kacha giwacho ni weche go pogore. Obila no wacho kama to kong'ie CCTV to koro opogore. Inyalo somo mano It gazet mar ariyo. Kawatieko It gazet mar adek bende odiochieng' manyoro wang'e ni telo mano mar kanisa mar Anglican ne obago alam e kanisa mano mar All Saints Cathedral mano mar puodho od lamono kaluwore kod kaka jonjore kata gunsa ne omonjo od lamono mano dwe mokalo e kinde mar riwruok kata kweth moro ne nono mano budget mar hik omenda mar 2026 mano e od lamo mar All Saints Cathedral bore Nairobi. Kondika ni clergy get rid of goons or risk flawed elections. Mago gik mano wacho odiochieng' manyoro kod jatenda kanisa mano mar Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit mane otelo ne chenro mar puodho kanisa mar All Saints Cathedral. Ongiso sirikal mar mondo mi okaw okang' makare mar kedo kod jonjore e pacho ka. To ka okamano to ponono yiero mano mahiga manyien ok bibedo e yo makare. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang inyalo somo e It gazet mar adek mar gazet ni mar Daily Nation. Anno ka gazet mar The Standard agoyo mos. Gazet mar The Standard kod Daily Nation nitiere mana kod sigana machalre nikech It gazet mar abich bende aneno kod dore kod okang' mar riwruok mar okinde nokawo kata okinde pacho ka nokawo mar koso dhi e doho ka koro giwacho ni chenro makamano ne ochungo chenro mag doho odiochieng' manyoro. Mago nyaka Ramogi Ajwang inyalo somo e It gazet mar abich. Sigana thoth ahinya kendo aneno ka giket kod mago manitiere gazet mar Daily Nation. Koro nyaka Ramogi Ajwang yiena mar mondo mi atiek nonro mar gazet gi kanyo. Gazet mango mori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani nyawadwa Sharon Ong'ao oseikore mar tayi e twak mokwongo e chenro mar Openyo. Riti masani nyinga Joyce Oduor.